Okeyo. Jabirio witongi magi kama moko dhi mbele gi yudo thieth kaluwore gi masira makuch mar apaya manotimore okinyi ma kawuono Miaseni mantie apaya maduong' ma ya Mombasa kadhi Nairobi. Masira notimore kinde mane nyamburko no mating'o jowuoth mane ya Nairobi kadhi Mombasa ne temo kadho nyamburko machielo kane orado gi lori kendo kelo masira makamano. En masira manotimore sa 10 okinyi ma kawuono. Masira manotimore Miaseni apaya maduong' ma ya Mombasa kadhi Nairobi. Nilikuwa naona sometimes dereva ana overtake. So one way or the other pia nilikuwa na ile fear but I could not expect kama kutakuwa hivyo. Later on mimi nikalala. Siwezi kueleza ngali ilianguka saa ngapi, ni nini ilifanyika. Nishaumia, siwezi simama, siwezi kuongea. Masira nori wa nyamburko moro mating'o jowuoth kod lori. Nyamburko mating'o jowuoth noyudo dhi Nairobi kawo ya Mombasa kendo derep nyamburko no mabende owito ngimane ne temo kadho nyamburko mane nie mbele ne kinde mane orado gi lori. Jabiro no owito ngimagi e masira no ka jogo manoyudo hinyruok dhi mbele gi thieth kar thieth ma Moi Referral Hospital mantie Voi e county ma Taita Taveta. Patients are stable currently. Some patients had multiple fractures. We stabilized the fractures and referred them to Mombasa respectively. And then also we have 2 discharges, patients who came in and then we reviewed them and we discharged them immediately, and 1 admission in our mail ward. Apart from that, a minor injury for 1 child. Joneno seo jariembo mar nyamburko mating'o jowuoth no magiwacho ni ne ok oluwo chike mag apaya ka gikwa oganda mondo bed motang' kalore ni thoth oganda thoro yudo masira e alwora no. Dereva wenzangu hawa ni gari ndogo, roli, matatu, mkuwe makini kwenye barabara. Drive safe, unapeleka watu wa wenyewe. Sasa watu wanaenda sikukuu, wengine wametoka makazi zao wanaenda live kupatana na watu wao, na itakuwa mbaya sana kama watu watafika makwetu kwa sababu ya ajali.